timore kaluwore kod chenro mano mar kethruok mag kata ketho moko kuom mwandu e boma ma Nairobi kae. Cynthia, ang'o matimore kama intiere machiegni? Awinji maber ahinya Joyce. Abiro ni achiel kachiel kuwuok machiegni kod alap tuke ma Nyayo Stadium. Mokwongo ibiro miya thuolo matin. Kama wantiere ni nitiere kit iro moro ma lungo wang' ahinya kendo miyo dhano ni kod jir ahinya. Koro miyo ka iwinjo ka jir mang'eny ahinya tinyalo ang'wono na matin. Mokwongo kama wantiere ni en kama wachore ni en kar timo ohala mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ma otieno ma piny rugo kawuono no chiyo moyudo ka mwandu makwan gi poko yang nengo margi okethi. Mwandu gi oting'o dukni mag uso spare parts mag mtokni, oting'o mtokni mag ji giwegi mane nitiere kama kinde ni loso, oting'o moko kuom tiles kod gedo mag gige ot, oting'o kod mwandu mopogore opogore, mwandu mag math mag oganda. En kar ohala manoting'o gik mathoth ahinya. Mak mana ni otieno ma piny rugo kawuono jogo matiyo ka modak machiegni ka wacho ni gin e giwinjo mana katinga moko kata gigo ma ketho mwandu obiro machiegni kendo ketho gik man ka moketho mang'eny. Mwandu man ka gin mago ma ok nyal resi modong' mana ka gin scrap. Bende kwa wuotho machiegni gigo ma bende wayudo thuolo mar neno en mtokni mag oganda machalo mago manoket machiegni kae ni mondo olosi, moko chalo manokel machiegni ka mondo luoki, moko bende gin geche ma bende ondike nying gavana, chalo mtokni moko manitiyo ge kinde manyime mar timo campaigns e kinde siasa. Jogo ma wuoyo ka wacho ni mae nyalo beto ageta mar siasa ka gikwedo mokalo ka giwacho ni ma ok en tim makare mar ketho mwandu ng'ato. Mak mana ni bende piny bende kwatemo wuoyo gi jomoko wacho ni gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi chien kanyo ne omiye notice mar mondo mi odar kit ohala ni kae kaluwore ni en machiegni ahinya kod gach reru madhi Kikuyu, kaluwore ni nitiere chenro manoketi mar temo yawo gach reru no mondo mi okel yot e wuoth mar oganda koni gi kocha. Mak mana ni chalni notice makamano kanochiw ok ne otimo kaka ne notice no dwaro. Kata kamano en wuon pok wayudo thuolo mar loso kode. Maling'ling mwayudo en ni odhi chopo ka gimoro kar saa 5:05 kanyo mondo embe ochiwe pache ni to ang'o mane otimore ka otieno ama piny rugo kawuono. En adier ni chien kanyo yande omiye notice mondo mi odar kit ohala ni kae. To ponono adiera nyalo bedo ni adiera en ageta mar siasa, nyalo bedo ni en ang'o mamiyo timne gima kama, en ng'a mane otimo gima kama to kuom ang'o. Bende kaponi ok anyisi mang'eny ahinya, an kama chiegni kod ng'at ma ponono nyalo miyo pache kaluwore ni en gi ng'eyo matin mar gima ne otimore ka mondo ebo lerno ni otieno ma piny rugo kawuono ang'o mane otimore ka. Labda ukituelezea tu kwa kifupi kwa watazamaji wetu wa Radio Ramogi TV, ni nini haswa kilifanyika hapa usiku wa kuamkia leo na kisi inaweza kuwa kwa sababu gani? Kwa majina naitwa Wilfred Bosire. Mimi ni mwanabiashara huku na customer wa hii eneo. Sasa hatujapewa notice ya kuhama, na mkiona kwa magazeti kule wao wamesema Wamatangi yako hapa legally kwa hii area. Na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na askari wengi sana wamekuja huku kusupervise hii demolition ambaye kwa sasa sababu tunaona tumepoteza biashara mingi hapa nyuma. Kumekuwa na hoteli, kuna biashara ya music tuko hapa na ndugu yangu. So tumepoteza kila kitu. Hatujapewa notice yoyote ya kuhama, na sisi kivyo tunaona ni kama ni siasa. Sababu ukiangalia hizi eneo, ukiangalia kutoka hapa hadi mwisho, kuna pande biashara nyingine imewachwa pale nyuma ambaye ni club, na maoni tu unasikia iko na mtu ambaye ako mlengo kabisa ndani ya serikali, yeye amewachwa. Sijui nani huyu, simjui kwa jina. Sijui hapa huyu nasikia na yeye ni mwanasiasa na baada ya UDS kwa nini akabomolewa. Because sasa hapa tunaona ni siasa. Sababu hapa kumekuwa hii biashara kwa muda mrefu sana, na watu wengi wamejua hapa. Tunawasha magari hapa, tunawasha carpet hapa, hata carpet yangu iko huko, sikuwa nimechukua. So ni usuni sana. Ukiangalia damage hizo magari vile zimedamajiwa, na ukiangalia vile imefanywa hii demolition, ukiangalia kwa uzuri na kwa undani, si mambo ya kutafuta kumuondoa, ni kumfanya apate hasara ya kutosha, because unaona is massive destructions. Hizo nyumba zimebondwa, alafu zikabondwa na juu. Hizo manini ni kama zilikuwa nasukumia kwenda chini. Tumejaribu kutoa vitu zetu za music pale nyuma, hata kufikia chini ni ngumu. So tunalaani kama wanabiashara wa Nairobi. Tunaomba serikali kuanzia Inspector General of Police, the county government of Nairobi, the Kenya Railways, watuambie ni nini imefanyika. Janso ya hii ni nini, na mbona wa Kenya hawezi ambiwa wakaondoa biashara zao kabla ya kutoa.
wangetoa fence. Kama ni kufanya mtu aondoke, wangetoa fence, wa destabilize the house for instance, but wenye biashara tuweze kutoa vitu zetu, because sisi hatuna interest. Kwa interest zetu ni biashara zetu ambazo ziko huku. So ukiona vile wamefanya, hawaja chukua ule investor ambaye ni mwanasiasa amechukua mwenye amekuwa akioperate huku, wamefanya sisi wenyewe kama wanabiashara tukaenda hasara kubwa zaidi. Joyce, mano e chal mar wach kama wantiere gie sani. Nyaka sani jo ohala mopogore mosebedo katimo ohala e kar timo ohala makate moreso mwandu gi maponi samoro abeto kokethore ahinya. Mak mana ni king'iyo mos gin gik ma okethore, mtokni otur, king'iyo tiles mag gedo mane oketie store, tiles go bende otur matindo tindo, chumbe maka fence okethi, gik moko duto man ka gin gigo ma okethi, yore minyalo donjgo kaachiel kod gik mathoth ahinya. Kata kamano nyaka gie sani e kinde ma gin bende pod gitemo mondo mi gires gigo ma odong', bende warito winjo kowuok kuom wuon kae ma en gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo en mondo nyiswa korka kore ni to en ang'o mane otimre, to gima kama nyalo bedo ni okel kod ang'o. To bende ponono obila osechako timo nonro mar fwenyo kapo ni en gino mano tim ataro mar chik koso tim kaluwore gi chik mar buono notice ma ponono ni nochiw mano bang' ka oseyangro ni nochiw notice kata onge. Joyce. Cynthia, iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano kapok aweyi mar mondo mi med luono wach makamano, dago mondo mi apenji penjo achiel kende kaita aweyi thuolo. Iwacho kanyo ni nitiere notice mane ochiwnegi mar mondo mi seche moko giwuok kanyo. Notice makamano bise lose kod jogo mane timo ohala kanyo mar mondo mi ging'isi ni notice makamano nomigi karang'o. Ang'o momiyo ok ne giluwo notice makamano mar mondo mi gires mwandu mag-gi kapok kethruok makamano otimo otieno ma piny orugodo kawuono. Cynthia. Joyce, kawinji maber, jogo matimo ohala ka mwawuoyogo kwa penjo gi wach notice, giwacho ni gin notice makamano pok gineno. Kaluwore ni gin nyaka ne gisebedo ka kuom thuolo malach. Onge odiochieng' moro amora ma giseyudo notice ma ondik negi giwegi kaka jotimo ohala makama mondo gidar. Ka giloro ni ponono mano bende ne en adiera, onego bed ni notice makamano inyalo luwe mayude kamoro. Mak mana ni adiera mar wach wageto yudo kuom gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo ponono nyiswa ni kaka wuon ka dibed ni notice ni noorne kende en wuon kaka wuon kae, koso dibed ni en ma en wach amiketo ka gikacha mar temo neno ni gima kamae otimore kaluwore gi chik. Joyce. Na inya Cynthia Onyango ka intiere mano e gwengo mago mag Madaraka bore Nairobi ka kamiluonwa chenro makamana ngaweyi mar mondo mi med luonwa wach makamano, kendo wan bende warito winjo ni wuon kanyo ma en gavana ma Kiambu mano Wamatangi biro bedo ka wacho nang'o kotudore kod kethruok mag udi kaachiel kod mwandu motimore kono. Cynthia, kamano ahinya kuom tudri kodwa okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwara Mugia Jong e chenro mar Mbaka Oromo mane kaka watime pile ka pile, watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wabed kod ng'eyo ewi gigo matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano yiena mar mondo mi waduog e mbaka e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama pod antiere kae kod jonyuola kaachiel kod jalony e weche mag somo